Jopiny e gweng' Magot Kojowi kar chung'od bura Mandhiwa, kaunti ma Homa Bay, ywak kaluwore gi midhiero masani gi kale dweche 4 nyaka ne stima lal e gwenge makono bang' ka transformer nokethore dwe mar 12 higa mokalo. Onge mar stima e alworano bende giwacho ni oserocho chenro mag thieth e osiptal Magot Kojowi kaluwore ni yedhe ma ikano mondo mi kik kethre sani ok yudre, kendo chuno jopiny mondo mi omany chenro mag thieth e osiptal Mandhiwa kata mana e seche mag otieno. Jogweng' wacho ni kata yore mag ohala oserochore kendo nyayo kuo e dukni ma e chirono magikoni ituro gotieno. Transformer no muoch tarik 23 Disemba. Wasebedo kwaluwe mondo kelnwa transformer to otamore bang' dweche 4. Biashara kethore, wan gi jok matiyo gi stima e fridge gi security. Sodok madre Got Kojowi sani for 4 months. Oketho biashara. Insecurity waonge gi taya. Kata kaka nyithi sikul nyalo omo pi onge. Wathagore, jodukni chandore kata kaka ginyalo uso kata kaka inyalo ket fridge onge. Osiptal wan go machiegni Got Kojowi kata joma nie ward chandore malich nikech waonge taya. Stima nolal dwe mar 12 nyaka kawuono. Transformer nogol kae dweche 4 mokalo. Waonge gi taya. Miyo jodukni sani jodukni loro sa 1 to chon jodukni loro sa 3:30 otieno. Manyiso ni koro biashara ma kae ok dhi mbele. Weg dukni matiyo gi stima e weche mag kata chajo sime, jok matiyo kod e dukni ma miyo soda bet mang'ich osebedo ka yudo lal. Wan gi challenges kata kaka nyithindo tim their private studies in the night nikech the generator ma wan go cannot light the entire school. Koro in sections of the school and ochiwo a lot of challenges. Duol mar IEBC kawuono